ere kaka buse nono muyud ni jotich ma nyawawa gi pesa gi dhi kanye nikech kapok iyudo ng'ato ma en jatich ma nyawawa nyaka ikuong ikaw nying ng'ato imany nyaka namba mar opande nyaka namba mar KRA nyaka namba mar IFMIS pesa gi dhi kanye to gin ng'agi kawo pesa mar jotich ma nyawawa gi nitie jotich ma nyawawa mamoko kuomgi ondik gi tok gibie tich ondik gi to ne pok onegi iyudo ka ng'ato ondik ni en nas to osiptal monego bed nodhiye ne pok report kendo ne pok onene jogweng'no ne pok onene mago jok ma nyaka gol oko e payroll mar kaunti kendo jok machal kamago to ato daher ni kata hatua okawnegi nikech mano mibadhi kendo mano kuo mar mwandu mar jopiny. Nitie bende mamoko ma ochuoga ne wasomo e gazet ni nitie jogo mosebedo kochung' ni chenro mar human resource e counties ma samoro chuoga manyo kata kipande mar ng'ato molal to keto nying ng'ane e payroll to bank account ma giketo bank account ma ging'eyo ma kochul pesa to pesa no donje. Mag jok ma bende nyaka kawngi atua kendo mago jok ma kaber to nego twe nikech pesa ma gikwalo na pesa monego bed ni ng'iewo yath monego bed ni keto remo kendo monego bed ni ng'iewo mbolea kata kodhi ne jopur kata ogandawa. To nitie bende jogo ma koro ndik mokalo chik jogo ma kamoro kata wach ni kidienyo onego bed gi ji 10 to dhi ondik kata ji 20 kipenjori ni e counties wan gi geche adi to wan gi derepe adi dipo kiyudo ni kamoro kuom kila gari ma wan godo e county nitie derepe 10 mago gik mabende koro nyaka wanon mondo watim rationalization. Omiyo gigi te ka wang'iyogi kendo ka wang'iyogi maonge sigu kata wang'iyogi maonge ich lit moro kata wang'iyogi maonge paro moro ni wadwa kumo jogo manokel gi governors machon, an aneno ni ne wanyalo duoko expense ma wabedo godo e chudo mar msara. To kata debed ni wawacho ni jogo matiyo counties kamoro ok chul e yo makare, mondo medgi msara nyaka wagol jogo matimo nono, nyaka wagol jogo ma waluongo ni jotich ma jochiendego ma ghost workers go. Eka jogo modong' machalo jothieth, machalo jogo doctors, machalo nurses, dipo komednegi msara. Onge gima lit Trevor ka daktari matiyo pile ka pile odiochieng' gotieno gi nurse matiyo odiochieng' gotieno msache sa asaya modwaro msara deko to kata ka msara obiro to chung' kar tiende to garama mar ngima to dhi malo. To neno ka nitie ng'at machielo manie payroll mar county, ng'ani ok bi e tich, ng'ano kamoro tiye bang' ma wuon bano en ng'at moro maduong' e county kanyo, ng'ano ok bi e tich, en ogo mana siasa e town to giko mar dwe to chamo msara. Mago gik makelo low moral kende ma samoro nyalo miyo kata jogo matiyo counties seche moko ok chomre til gi tich nikech gineno ni gitiyo matek to gima giyudo tin to jok matimo nono to yudo chudo mamalo. We must deal with that mondo watim motivation ne county workers. Waduoga ne mbaka ma